Poi morenya koram gajuangen geno maranerio makare tarika ngwen dwe marabich genario prario kod abich kabende waikoni weche mathoth pamoso bedo kati more nyaka ne pinyruok kinyi makawuono kaino dio chia benja tari piny Kenya William Ruto chako limbe mare county ma Migori limbe bade tiko na ladek kaka wuono chake gilamo mwana obagi school primary makadika kabende nonro med team nyakoram gajuang kotendre ginek mara ja odbura makasipul Charles Ongondo Were kanyaka sani osema kachije moko duto waikuni chenuni maro imore kaka pile aroko pachiela maro temachoka na rea deka uchia na kabine wantie live Facebook Ramogi TV ke imuri ma SKCL gi Ramogi TV Kenya boy mar YouTube magifundeche. Na mimi nataka niwahakikishie watu wa Kasipul na watu wa Homa Bay wale waliofanya jambo hilo na kumuua huyo mjumbe, we will get them. Obila yangoni osema kwa chija ngwen maitudo ginek mar jaod bura makasipul Ongondo Were kajatan piny Kenya William Ruto singoni ratiro nyaka yudre. Those who are annoyed, who think that this broad-based government is not right, they are actually vomiting on us from within. Why don't they get out and vomit from our without? Kama kaka nonyo wala kaka nana. Kaka log pacha tek. Oko kuom jotelo mag ODM wuok motegno mar kod jowetegi mabogo sirikal mamanywanda maotesi ni broad based. Lakini sisi ni watu wa Mungu, tumewasamehe. The tension it could be people never followed the guidelines that were given. Jima kwan gio help rabiri ochwale osiptende makisi bang tulo moche kinjo hera mag Shabana FC kod Gor Mahia e paw tuke Magusi Stadium. Machiegni nyakoram gajuang chenro eno imore jaloko marwa en Belinda Phillips nyinga Lydia Okeo. Jadeko maki kaka mamoko podi manyo bang team mar bayo jatend piny Kenya William Ruto gi woche kinde mane otwak gi oganda e gwenge ma Kuria West Migori. Jatend piny Kenya William Ruto ne rek twak gi jopiny e kar sidho gedo mar udi mane ogio yweyo e gwenge mag Kehancha to majago moro no bae kod war kido mar flota kendo ma ochopo kuome. Apisa moro madite sekta mar obila Makuria oyango ni jade kosema ka pedha dhi nyime ne mako mamoko. Kwanza tupunguze gharama ngojea wachana nao wananchi. Kwa hivyo watu wa press msiende kutangaza yenu ile imefanyika hapa, wanataka kusalamia na mkono na wameshindwa kukufikia. Sasa ukipata nafasi utarudi hapa usalamie kila youth kwa mkono. Kwanza tupunguze gharama ya Koram gajuang chija ngwen me tudo ginek mar jaod bura makasipul Ongondo Were omaki kod obila. Achija go wachore ne gin moko kuom kweth jonjore ma otisore gi nying mar Mujahideen mosebedo karocho kwe gwenge ma Eastlands e county ma Nairobi. Haja fo marwa ifinya kidilero no jatend piny Kenya William Ruto osingo maneno ni achije go okawne gi okang mar chik. Tarik 30 dwe mar ang'wen kar saa 1 otieno. Jaod bura makasipul Ongondo Were nochiel gi magina e apaya Mangong Road Buore Nairobi kendo nowito ngimane seche matin tok mano e kar thieth ma Nairobi Hospital. Ndalo ng'wen tok tho mare obila osemako achije moko 4 mitudo gi nek mare. Matok nonro ma obila kaachiel kod apisas mag okwach kich osebedo katimo. Ei ote margi ne ute fwambo obila ochiwo ler ni achijego gin moko kuom kweth jomaundu mosebedo karocho kwe kendo kwalo kuom jodak e gwenge ma Eastlands Nairobi. Malingling kata kamano oyango ni achijego nyocha ochungo nyamburko margi e kar chungo nyamburko ma omenyore gi Sheria House kod od bura mamalo ka girito jaod bura Were kendo chalo ka gima ne ging'eyo namba mar nyamburko manotiyo go chieng'no. Ka ema wachore ni achijego nochunge nyamburko margi ka girango kendo girito mar neno ni jaod bura mosenindo Ongondo Were ne biro wuok e od bura Karsadi. Tok jaod bura no wuok e od bura. Achije ariyo mane nie nyamburko no noluwo Ongondo Were machiegni nyaka kanyo madreba neno chung mar golo pesa e duka moro. E kindego achijego no chung machiegni gi kar chiemo moro. Bang'e to ne giluwe gi apiko nyaka apaya Mangong Road kama ne gichwe gi kawengi mane. Tok chiele gi magina achijego noringo gi apiko margi
nyaka e chuny boma ma Nairobi, kama achiel kuom gino donje nyamburko mane gitiyogo mane gichungo e kachungo nyamburko momenyore gi Tesend Reru ma Railways boma ma Nairobi, kama achielo to noringo gi apiko. E twak mare e kaunti ma Migori kawuono, Jatend Piny William Ruto ochiwo duonde motegno ka osingo ni nyaka ka okang' ne jogo manyocho nego jatelo. Nimeambia watu wote ya kwamba serikali itahakikisha ya kwamba we protect the property, the lives of every citizen. Juzi tumepata matatizo makubwa, tukampoteza mbunge wetu Bwana Ong'ondo Were. Na mimi nataka niwahakikishie watu wa Kasipul na watu wa Homa Bay, wale waliofanya jambo hilo na kumuua huyo mjumbe, we will get them. They will not succeed. They will have nowhere to hide. We will go after them. And we will go after their collaborators. Mpaka tuhakikisha kwamba kitendo kama hicho hakifanyiki tena katika taifa letu la Kenya. Gisani, wede kod osiepe medo dhi nyime gi chano chenro mar iko ma jaod burano chieng' tich abich e kachung' od bura ma Kasipul, kaunti ma Homa Bay. Efi Nyakidi, Ramogi TV, Nairobi. Jagoro mong'ere migawo mar arita Dr. Raymond Omolo okwero oganda makaluo mondo thegre gi timbe maundu mag siasa masani omedre kendo ma kelo hinyruok kod tho. Otema kamano ketgi ma ogolgi ama Aida Odinga mane lose gwenge ma Bondo kase otulo mag siasa ma osebedo ka medre kaluo. Haka jafom marwa Cynthia Onyango lero no jakom UDA bade ma Homa Bay bende oseweche manyo wache gi jotend ODM manyo chope dala mosanindo Ong'ondo Were e gwenge ma Kasipul, weche mowacho nenre kamag athuya. Lweny mag siasa e gwenge makaluo ma osekelo tulo, hinyruok mar jopiny kod tho en gino makelo luoro ne oganda to kod jotelo. Twak mare e limbe mar jatend piny Kenya e gwenge ma Migori, jagoro mongirore e migawo mar arita Dr. Raymond Omolo oseyoki tulo ma otiape gwenge makaluo ma otudore kod siasa. And in this region, the biggest challenge is more of issues to do with political intolerance. And I want to appreciate the church for speaking to some of those issues. And it is my plea to the leaders from this region that despite our political differences and persuasion, we have a responsibility to keep this country together and to keep the region safe and secure for our mothers, for our sisters, and even for our youth. Omolo bende otiyo gi thuolono mar singo ni nonro timore mar yango hie jogo manyocha onego jaod bura ma Kasipul Ong'ondo Were. The police is on the trail of those who are involved. And the Director of Criminal Investigation is doing everything to ensure that those who are responsible are brought to book. E thuolono bende ojiwo jotelo makaluo ni kik bolo weche manyalo siayo oganda kendo medo jimbo pogruok mar siasa. And I would want to plead for caution on the part of leaders so that we do not have reckless talks that might jeopardize that, because we want everyone who is involved in criminal activities to be held accountable. And in the fullness of time, it will happen. Ewi wacho nogo mar nek mar jaod bura ma Kasipul Ong'ondo Were, jakom duond bura mar UDA bade ma Homa Bay Kennedy Obuya bende oseyo jotelo mag ODM ewi nyoloso e dala Ong'ondo Were ka ng'udho duond bura mar UDA kendo ka golo siem ne duond burano. Gimotimore no kewa Sir Charles Ong'ondo Were en nek marach kendo wa condemn strongly. Adwa kwayo jotene mag siasa e kaunti ma Homa Bay wamiuru police nafas nikech ang'eyo ni gin committed kendo aneno ka developments nitiere osechak mag achije. To da kwagi sana governor ma Homa Bay. Kenya ka wan gi multi-party democracy. Ok en gima ber ka jatelo maduong' machalo kode nyalo wacho wach kowipe emotions mag oganda kendo kosiayo kowacho ni jo UDA ibiro deal godo kendo were gi tim machalo kama nikech athuwe bilani ok en in the spirit of broad-based government. Obuya bende onyiso bila mondo tim nonro ewi tho mar Ong'ondo Were kod ji mamoko ma osenegi e kaunti no e yore ma otudore gi siasa.
In the same strength akwayo bila ma Homa Bay gi mar Kenya. Sama tho mar jaduong' Ong'ondo Were nononi. Nononwa bende. Ni to jogo mosebedo kinege Homa Bay County. Jogo mosebed kibete Homa Bay County. Jogo moselal e Homa Bay County mosebedo reported ne police. The same strength gi speed mitimogo ma police otimi investigation mondo ratishgi mondo nwang'. To korka kore, Mama Aida Odinga ma oloso e kanisa mar St. Michael's and All Angels Cathedral Bondo, ACK, jiwo oganda mondo kik yie rwakgi e lwenje mag siasa. Wach mar violence in the villages, kuonde mwadakie, nyaka rum. Nyaka owe wach mar violence. Ni in kodhi tali to ni an ng'ato ok tala. Wawe wach mar violence amongst our people. Nikech kinego ng'ato, kata kihinyo ng'ato, hinyo mana jathuru, hinyo mana jadalau, hinyo mana watni, and violence will not take us anywhere. Omiyo wach mar violence, we want to be free, particularly at home. Cynthia Onyango, Ramogi TV. Moko kuom jotelo mag duond bura mar ODM omedo seo Gavana Masia James Orengo kod jotelo mamoko maketo sirikal tesre. Jotelo go lose kaunti wa Migori e limbe jatend piny Kenya William Ruto mabende owacho ni winjruok mare gi Raila Odinga pod ongirore. Ne en odiechieng' mokwongo mar limbe jatend piny Kenya William Ruto e kaunti ma Migori. Limbe mano chakore gi Lamo mano kelo kanyakla kanisni bura e kaunti no ma Migori. Lamo mano bagi skund primar Makadika. Jatend piny omedo kwa oganda jo Kenya oriwre kanyakla maneno ni piny Kenya osudo mbele yore mag dongruok ka bende omedo goyo debe sirikand broad based e kind UDA gi ODM kosingo ni onge akwede mabiro bedo e yore mag dongruok. Tulikubaliana na ndugu yangu mkubwa Prime Minister Raila Amolo Odinga kwamba Kenya hii haihitaji migawanyiko, haihitaji ukabila, haihitaji chuki. Na Mungu ametupatia nafasi ya kipekee katika serikali hii ya broad based, serikali ya mapana na marefu, ya kuhakikisha ya kwamba hakuna sehemu ya Kenya inawachwa nyuma. Na tumekubaliana ya kwamba mambo ya maendeleo ni haki ya kila sehemu ya Kenya. Kata obedo ni thoth jotelo makaluo osebedo kasiro sirikal, Gavana Masia James Orengo osebedo kanyiso pogruok mare ka osingo medo keto sirikal tesre. We cannot worship leaders anymore. This is the time for leaders to be responsible and accountable to citizens. The rights of the people are not being represented. People are crying all over. And it is now for us to tell the country we are not prepared to go back to where we were. Twitwak mare kawuono Migori, Seneta Masia ya Oburu Odinga oseochung' ma Gavana Masia James Orengo osebedo kanyise wi sirikano kokwayo mondo mi oyang chung' mare kendo wuogi e duond burano ka oonge kod dwaro mar siro chung' mar ODM. And he says that he just wants to talk the truth. The truth. What truth? Me, I never lie. I always say the truth. And the truth of the matter, Your Excellency, is that we are in broad-based government. Those who are annoyed, who think that this broad-based government is not right, they are actually vomiting on us from within. Why don't they get out and vomit from without? When you see a governor criticizing the national government, that is idiocy. The Constitution is very clear, very explicit, that the relationship between national and county governments must be that of mutual respect, must be that of cooperation, and must work together for the benefit of people. Jakom Committee mar Budget Samuel Atandi oseo Gavana Masia James Orengo kuom lieko ni oyiedhi e jela nikech kedo ne ratiro mar oganda kowacho ni nitiere dwaro mar oganda luo riwore gi sirikal mar yudo dongruok e gwenge makaluo. Some leaders from this community are promising that they want to go back to jail or they want to go back to the streets. I want to tell those leaders that some of them, they are so advanced in age that if they go back to jail, they will not come out. Because jail is not a very comfortable place. Jail is like hell. If you want to go to hell, I know the bishops are here.
You are not preaching for us to go to hell. Mago bende weche ma omedi gi jatend kweth manoke od bura Junet Mohamed kod gavana ma Migori Ochila Yako ma bende omako chung ni ODM ok ng'itne kata matin e sirikal. We know where we are. We know where we are going. The only thing I want to tell you is that let's remain united as a country. Kenya is a multi-party democracy, Your Excellency. Parties have dominance everywhere. UDA is dominant in Kiambu, in Kericho, in Murang'a. ODM is dominant in Migori, Homa Bay. Let us do collaboration and cooperation. Let us not do competition because we are in broad base together, Your Excellency. It is the best arrangement that you are championing, and I want to tell you, you and Raila are political geniuses. Jatend piny Kenya William Ruto sidho chenro mag dongruok mopogore opogore kendo keto singo mar dongruok mamoke kinde ma ochako limbe mare mandala dek e kaunti ma Migori. Jafomara Jojo mane ntiere kanyo loso report no hayo machal kod mae. Jatend piny Kenya William Ruto mane ochako limbe mare mandala dek e kaunti ma Migori kod Alam mane okelo kamoro achiel kanisni 52 e sab kaunti ma Sunais ne osidho chenro mag dongruok mopogore opogore ma oting'o gedo ma katiegruokno mar okwanyo TTI e sab kaunti ma Suna West kod gedo mar ute moningogi oyweyo ma ong'ere kaka affordable houses e boma ma Kiancha e sab kaunti ma Kuria West ma igero kod omenda maromo $700,000. We are going to work with you to make Migori great. However small the community you come from, you need to feel that your national administration recognizes, appreciates, and identifies the fact that you exist and you are a taxpayer. Hapa Migori tuko na soko 9 ambayo tayari tumeanza kujenga. Na tumeweka pesa ya serikali karibu shilingi milioni 600 ya kujenga hizo masoko. Jatend piny Kenya mane oten kod gavana ma Migori Ochila Yako kod jotelo mamoko e kaunti ma Migori kod kaunti moko makaluo e kinde limbe mare no ne olando ni piny owacho osketo omenda maromo $700,000 ma idhi tigo e alap tuke ma Migori kachiro no mano ma soko mjinga e sab kaunti ma Sunais bende piny owacho osketo ni omenda maromo $350,000 ma idhi tigo e gere. Tutawapatia milioni 700 kujenga stadium ya kisasa. Hii soko mjinga hii tutaifanya iwe soko mwerevu. Tunatangaza kandarasi ya milioni 350 kujengea nyinyi soko mpya. E kar dak manwengo ji ni piny ma ong'ere kaka Pida e sab kaunti ma Sunais, jatend piny Kenya bende ne olando ni piny owacho dhi gero ute manengogi oyweyo ka piny owacho bende dhi gero apaya matudo Kakarao nyaka Nyangubo ka okalo paw nyuka. Tutawapatia shamba ya national government hapa Migori tujenge nyumba 2,000 na hiyo kandarasi itatangazwa in the next 2 to 3 weeks. Hiyo barabara ya Kakarao Paunyuka kwenda Nyangubo itatusaidia kuondoa msongamano hapa town. Na tutaweka daraja ingine sehemu ile. Ndio hata watu wakifanya maandamano wakifunga hii daraja kutakuwa e kaunti ma Migori mangima Ruto wacho ne nitie piny maromo 15 ma piny owacho gero ka bende wacho ni mier maromo 18 e kaunti ma Migori bende dhi tudi kod sitima. Tayari in the last 1 month tumelipa pesa shilingi milioni 700 kwa contractors katika Migori County hii. Karibu barabara 15 tutazikamilisha na zile tumeanzisha tutahakikisha kwamba pia zimekamilika. Migori pale nyuma ilibaki nyuma kidogo, na ndio sababu lazima tuweke affirmative action ya barabara zenu ndio iweze kuambatana na Kenya katika safari hiyo ya maendeleo. Jotend siasa e kaunti ma Migori kod kaunti moko makaluo manotne jatend piny Kenya ne opako jatend piny Kenya William Ruto kuom chenrogo mag dongruok ma koro osekelo e gwenge mag Kaluo. Ukiendelea kutembea na sisi namna hii, nasi tutaendelea kutembea na wewe tena na tena kuanzia saa hizi na hata huko mbele. Tuko na wewe leo, tuko na wewe kesho, mpaka 2032 hakuna kuangalia kando. To appropriate resources to this community, the resources that is rightfully theirs, the rightful resources that they deserve. You have not told us to take resources from other communities. We are just giving our community what they rightfully deserve. Gavana ma Migori Ochila Yako ne owacho ni koro giikore mar tiyo kamoro achiel kod jatend piny Kenya William Ruto ma chwalo chiko mag dongruok e kaunti ma Migori. His Excellency is very generous. Mimi nilimpigia simu
Niliangalia the budget of the county, the needs of the county, the political temperatures hapa, nikampigia simu, nikamwomba nimtembelee hapa Kilgoris. Akasema Pindra, hebu fika haraka. Ne okwaje tologo moyere county ma Migori, mondo kodhi mana nyime, etiyo kamoro achiel, makelo dongruok e county ma Migori. You can see the strength of unity. You can see the strength of unity of purpose at this local level. Tuwache kuvurutana kando kando. Duche makita mpingi ya William Ruto nelem gwego magro awendo uririka achiel kod nyathike kama pego dhi sebo kendo go mag dongruok mopogore opogore e kaunti ma Migori. George Juma, Ramogi TV, Migori. Kweth maketo serikal tesre kotene kod mane en jalup jatend piny Rigathi Gachagua odok ne jatend piny machon Uhuru Kenyatta kagikoni tend William Ruto osebedo kanyisa chaya ne Uhuru Kenyatta kolose dala ne Nyeri. Gachagua mano ten kod Kalonzo Musyoka, Martha Karua kod Fred Matiang'i okoni gin kod mbii moromo mar piro yombo kendo gole telo William Ruto yiero mabiro. Ikoni tend William Ruto osebedo kamiyo jo Kenya singo ma okrum to onge lokruok ma jo Kenya neno. Gisingo mar biro rakore kata makore kanyakla maneno ni Kenya oyudo duoko mag dongruok bang' yiero mabiro. Ambao watakuja kwenu na hawa ndio ili watu hawa watawaona, hawa ndio wanashuka baraka sadaka hizi tunapozi, na kwa hivyo na sisi tunatoa kwa sababu sisi ni marafiki ambayo naombea nchi ya Kenya. Sisi watu ya mlima ndio tulikupatia 47% ukakuwa rais wa Kenya. Hii mlima hii ili kufanya wewe kuwe rais ndio itakupeleka nyumbani. Na tunajikomboa ndivyo tuwe na serikali inasimama kwa msimamo wa kisheria, inafuatilia sheria, inalinda haki za kila Mkenya. Msiuziwe uoga. Don't even try to bet. Hawa ni viongozi ambao wanajuana. Sisi hapa tutakubaliana at the right time. Yale ambayo tunauliza ni maombi. Johera Magadhula makwan gi oktine prabirio ochwalo osiptende opogore e boma Kisii bang' yudo hinyruok e tulo manomo e paw tuke Magusi Stadium. Komanda mar obila ma Kisii Ronald Kirui owacho ni ji ariyo e kind ji 72 manoyudo hinyruok ngimagi ntiere kamarach. Kata doko ni tugono ne odhi nyime tulo chako muoch kendo. Bang' tugo rumo e kind timbe ariyogo, obila tiyo gi iro malungo wang' e keyo joherago Magadhula. Chenye imefanyika, tumepigwa na mafansi wa Shabana, watoto wamekufa, wametukata kwa panga, lakini sisi ni watu wa Mungu, tumewasamehe. The tension, it could be people never followed the guidelines that were given. From G1 to G10 to G9, they were issued for the Shabana funds. G10 to G13 were issued for the Gor funds. The moment these stands were not upheld, then we had a crisis in the field, and that is when now tension started. Hii mpira imechezwa vizuri, lakini hawa watu wamezoea kupiga sisi. Wakati tulikuwa tunacheza mpira hapa Kodero walitupiga. Leo pia tumeona wanataka vita. Wakuje polepole. Game ilikuwa vizuri, but vile mafans waliingia wengi kushinda the capacity ya stadium, tension ilianza, and then security apparatus kulikuwa na lapses kidogo, sababu usually wao ndio wana barricade between fans wa hii team na hii team nyingine. Hiyo haikufanyika. Daka prayo kwa dek nyakorom gajuang bang sadek marotieno chenro eno imore hero kamano kumedo ketera Mogi TV kaboka yomo kuonga singo kao pachukane no kaluoch mano kela luoch jakiranda wachoni entie kodwe chenro mor gi dongruok marai sokelo kaluo mora hinya koneno ndara masuri magunga kochak losi wachoni paka hinya serikal mar Manywanda mowachoni tayari gisecha koneno lemo mage. Pastor Horundu Juma wacho kachano mor gi twak mar ker e witho mar MP Ong'ondo kaka koro timo nonro en gi akoro mi oganda geno ni bronge gino mane jogo manonego aja od burano. Ote mar Jakom Gideon Midega wacho kachani nyakwar Dorka
kod Derrick Ondijo wuodgi PS Raymond Omolo wacho ni owuoro gimotimore Kisii mana jatend gimotimore Migori kama jatend piny nitiere wacho ni jatelo nyaka miluor mowinjore kendo luor makende. No bende ote kanyo mar Green Army Chief Gor Mahia 001 Jaro Soja nyisa kacha ni enti Oyugis dalage lame kodak wacho no rawe arawa kata kamano ne giwuok e opira no makisi kama ne tulo muochie wacho ne gichomo Nairobi to kama na enyo siep Dr. Raymond Omolo kuom ketera mogitive chengo mwaka ntie Kisumu County wacho no mora hinya gilimi jatend piny Kenya William Ruto kendo osiro motegno broad based government kaito wacho kanya ne wan kaka riwruok mag weg nyamburko matingo jowuoth warwake Nyanza duto te mano chengo mwa obila shemotho nyisa kacha no luweche geyo makare en rieko mane ma japiny nyalo bayo ker gi wuoche wacho ni ker okelo ber ne jo Migori to jal marie rieko kod luor tin kuome kao wuoche kaito bae godo mae gima rach kabisa kendo wacho ni wacho kacha ni political violence must stop. Marariyo wacho kanyo ni en kaka DCI gini bela gitimo nonro mar mosenindo karanek mar mosenindo Charles Songondo Were wacho kanyo ni jiobe abeda gi kuom obila ne de yod duoko makare kaito bendo wacho ni orengo ni kare kuom weche mowacho wacho ni weche go biro bedo gi effects mathoth kuom jok mapinge gimorengo neno ko bedo piny oburu gi junetok ne kato chung mano pache wacho kanyo wacho ni broad based government jogo konani okao tuolo mondo mi ochop singo ka ochop singo to wacho ni nyalo bedo matek mondo mi sirikal makama no bede Pastor George Ongonge nyisa kanyo ni owuora hinya gima miyo jo Migori kao wuoche to bayo godo ker wacho ni en gima rach ahinya oken gima giego. Mwalimu Jael ni kacha nyisa kacha na gigi Mwalimu Bernard wacho ni entie kodwa e chenro ni nyakora Mwajwang we wakao yo matin kende chenro en oimore na wacho ni ang nwago mana kodi mbaka mos kwa medo dhi mbele gi chenro mana kaka pile ano bende kanyo kama Make Melanie wacho ni entie Migori County kama na gero wake jatend piny Wodrongo entie Nakuru wacho ni enbe entie kodwa yo matin nyakora Mwajwang wadu kod mathoth kikidhi mabor. How is school? How is everything? Yo, Schoolflix lovers! Just when you think you've seen everything Schoolflix has to offer, I have a dream. A very beautiful dream. Prepare to be blown away this holiday season. What? Exclusive brand new Schoolflix movies are here. Log on to viewsasa.com now and discover the new Schoolflix movies. Hammering people is not necessarily going to give you the best result. Influencing them to want it is probably going to get you a better result. You know, the effort it takes to put somebody down. Yeah. If you use that effort to stand on your toes and stand up, you'll go so much further. You'll leave this person you're putting down behind. Why I look to serve on board is just the exposure. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Find the Citizen Originals portal. Machiegni kero nyakora Mwajwang chenro no imore wadhi mbele gi weche manyien. Jadolo mar kanisa mar Anglican bade mabondo ngire David Kodia koro dwaro ni josiasa mapacho ka obed jogo machiko itgi ne dwach jopiny ahinya to sani makorongi moridore. Bishop Kodia wacho ni josiasa chalo jokwath ma onego bed ni winj dwach jogo magitelone e ka oganda nyalo bedo kod adiera kodgi e yor telo. Kodia olose nyasi mar Silver Jubilee Celebration e kanisa mar St. Michael's and All Angels Cathedral mayudre Bondo. Nyasi no Raila Amolo Odinga, James Orengo, Anyang' Nyong'o kod Raphael Tuju no dhial kaka jotelo ma osechung' motegni lose wi weche machando oganda.
said, that we may know. We thank you also for the blessings of family and friends. We, our leaders, let us not be just leaders, but let us be shepherds. Makidwa tero dhok kumabor, jamni kumabor, ting'e ni rombo na ne tokang no chop kuro. Idwaro kaka ebe no yudo pi. Nitie jomoko ma wigi wil ni rombe magin go, nitie rombe moko ma bende nigi chandruok. Gin gi chandruok mar wuoth. Seche moko gin rombe madiewo mok dwa noterie lum moro machielo. Jakwath maber nyaka ong'e rombe ne mong'e their capacity. I want you to be good shepherds. Shepherds that listen. And as some of you are in political positions, please know the weaknesses of your constituencies. Know their needs, understand them. So when they say it is too much, please listen. Okmanika gimore medo nego nite meda nikech ibiro chule kata dai kata yie. Don bura mar Vibrant Democratic Party okone jo siasa e kaunti ma Homa Bay mondo ket kwe ka githegore gi siasa mag tulo ma osebedo kadhi nyime moko kuom kuonde chung ute buche kaunti no ma osekelo hinyruok kod kata mana tho ne moko kuom rawere. Jatend VDP Hezron Awiti Bolo wacho ni tulo mag siasa ma osebedo kadhi nyime kaunti no kelo picha marach kendo ketho nyingi jotele kaunti no makoro bed ka jo siasa manyalo tulo manyayo tulo thegre chuth gi tulo makamano. Awiti okoni ok en gima kare mondo mi jo siasa oti kod rawere kelo tulo e rombe magalamoro kod liete. Ka okoni rawere onego kony e yore maginyalo konyore kendgi ma ok oti kodgi e nyayo tulo. Matin to goji mano gima nyachon mokonjo timre society ma wantigo sani. Akono ne jo siasa yoyote nyithindo ge madwaro kinyalo vot noki koro kwa puonjore mondo ginegre mano ok en gima ber. Siasa mathurwa ma Homa Bay ka oseidho nyu neno kata ka samoro jomoko ne timo yiero lwedo no odong' e pap to ok wagomb ni mago tim kamano seche te. Jo siasa oseketo jowagore kendgi gima samoro mako dhoga manyaneno kata Laura chuonyo kucho no ket kijende wa dhao kigin kendo betore kigin. Unapochukua hatua ya kutumika kwenda kupiga mpinzani wa kiongozi fulani, kumbuka kwamba mkono wa sheria ni mrefu. Ukipatikana ni wewe peke yako utabeba ile jukumu. Tendon bura mar ODM e kar chung'od bura mabondo okwedo ji matudo gi kod koko mano obede kinde yiero mar jotendon bura no ikoro gwenge ma makono. Kutane kod jalup jakom mar ODM e bade mabondo Jojo Chieng Mawere. Jotelo go koni yiero ne otim gi kwe kendo e yor ratiro ka bende okwayo man en jagoro Francis Otiato mondo orwak duoko mar yiero kendo osir jotelo manyien mane oni duon bura no omedo bedo motegno. I may not say ni I glorify Koko. Kata iye ni Koko bedi. Wan chama mar ODM ni Koko kwa wengi moko miuru. Mabende wan bende wa condemn that act. Mar kelo Koko kama jinitie. But Koko was not part of the election. Ama ne kod chikane. Ni kapo ni ng'ato dwadhi ataro mar chike ma chama to wanya luonge a disciplinary committee mar chama mondo wabed kod piny wapenje ni tang'o momiyo timo kamano koso ol bedo e chama mar ODM. So machiegni ka Francis Otiato mheshimiwa Maistimbo ok nyal weyo ketho nying chama gi wacho weche moko winjore chama, wabro luonge disciplinary marwa mar branch. Jogo mane oyier gine joma ne jopiny omiyo mandate mondo tine party. As a party, Honorable Otiato or the most, and my colleague
And I'm telling him to go pole. Otiato Yemoni respect Dr. Buru wherever Dr. Buru seated and said this thing has gone and is good. Please, may Dr. Buru luor. Malo familia prario magrawere manonegi ng'anyo mar Gen Z higa mokalo ne ochokore kawuono e boma Nairobi ka giparo wedegi mane onegi. Gisingo mar biro chopo nyaka od bura malo tarik 25 dwe mar auchiel kaka yor sundo serikal mondo miyo kaw ndamo ne ji ma itudo kod nek mar awere e kinde mag ng'anyogo. Giluwo ni nyaka ne nyithindgi negi gisebedo kod achiedh nade ka jokende rat joganda oseo serikal kuom jwang'o jonyuol manowito nyithindgi e kinde mag ng'anyogo. Jokedo rat joganda koni kata obedo ni report maduol maketo nyong'ong e tije obila IPOA noyango ni jong'anyo 60 nonegi e ng'anyo mar Gen Z higa mokalo mana buche 2 kende mano chopo apis jamin buche kata ODPP. Arrest and prosecute Killer Cop and their commanders who directed and executed the murder of innocent peaceful protesters. Provide compensation of murders victims, families and families of those who suffered injuries and destructions of properties. If you ask someone, unaweza kuja utoe ushahidi venye kulikuwa nini? Mama naweza, but mamangu amekataa. Nisikuwa na ugonjwa, sasa niko na sukari, niko na pressure. Mama yake mtoto ni kama aliingia wazimu. Hata he doesn't want to hear the story. Hata siwezi taka ajue niko hapa sababu hiyo story. Aliambia acha ikae hivyo tu. Juu ameniwacha na gapile, hata sioni nikitoboa. Sioni. Nitabidi nifue tu hizo nguo, nifanye kazi ya kutukanwa, kazi mbaya mpaka maisha yangu ishe. Na niuma juu nimebaki ni kama sina mtoto. Juu nimebaki na wawili, kijana na msichana, na wako na sickle cell anemia. Wale wabunge ambao wanasema let's move on, we are telling them how hata tujui ni nchi gani wanaishi, because they are so out of touch with reality. And the people who are standing here before them today are a testimony that this country has not moved on and will not move on until justice is done. Riwruok lakteche pacho ka KMPDU ochiwo ndalo 7 ne tend county ma Nakuru, Laikipia kod Kajiado mondo ketie tim mapiyo winjruok mano obedo e kindi ma oka kawo kamano to gibiro dhi e ng'anyo kendo rocho chenro mag thieth e counties go. Koloso Nakuru, jagoro maduong' mar KMPDU Dr. Dav Jatela onyiso ng'ur mare kaluwore ni lakteche counties 3 go osebedo kayudo chudo magi. Kamoko bende pok ochor e lemo mamalo mar tich kaluwore kod winjruok mane gibedo go. KMPDU okoni ka ndalo 7 kalo ma counties go kochopo winjruok margi to jokanyo mag gibiro dhi e ng'anyo kendo rocho chenro mag thieth e counties 3 go. So it's upon the governments of these 3 counties to honor the return to work agreement that we signed. It's upon them to promote the doctors. It's upon them to pay wages on time. It's upon them to remit state deduction. Otherwise, we can say that doctors will be on strike until those things are implemented. It is an injustice for the consultants in Nakuru to be paid like interns, while they're posted as consultants. It's an injustice for doctors to be casualized in Laikipia. It is an injustice for doctors to labor and work so hard and cannot see their salaries in Kajiado. So these strikes that begin on 24th of this month will take place unless these counties honor their part of agreement. And I want to reiterate that these counties, once this return to work agreement was signed, these counties, once we had the court order delivered, they went into slumberland. They have not cared about these particular doctors, and we're not going to care anymore. It's upon them now to take action. Jagoro mong'ere migawo mar rito Dr. Raymond Omolo ojiwo kenge mag rito alwora kendo rakruok gi lokruok chal kor lwasi. Koloso Ngong Hill e kinde pidho yien, Omolo ojiwo chiwruok mar piny owacho kod bede migepe mag sirikal e jiwo pith yien kaka yor rito alwora. E
Kinde chenro makamano maromo yien 5,000 no pidhi mar bedo aluora mag gode Mangong. Akasema kukosa fedha. Kwa mfano sasa Friday na hasa We initiated this program November last year. And this was out of the realization that as a ministry, we have a presence in each and every corner of this country. Tuko na zaidi ya machifu 3,900. Tunakaribia 4,000. Those are locations that we have across the country. And we agreed that every first Friday of the month is the Chief Climate Action Day, so that we mobilize the communities in each and every location. Dakan prangwen nyakwar mgajongo koyo machiela no kajona pidi wachoni entiere kodwa chenro kaya umoja wachoni tulo mag siasa makaluwo nego bedni rumo wach mar dhawo miyo jiwito nyaka ngimagi okbera ahinya, especially Homa Bay County gi Migori County wachoni dhawo dwa morore ahinya. Aine uwor nyisa kachani entiere nyaka machatonga entiere wigot Nyahera Kisumu County ro kawana ahinyaja mano jawir mang'ula. Nano bende Michael kantiere Kenyatta Hospital wachoni entiere kodwa chenro kata kamano gimo makodhoge en bayo jatan piny Kenya William Ruto gi wuoche motime gwenge Makuria wachoni oken gi makare. Eric Oreicha ni kacha in bende wachoni entiere kodwa chenro kamana nyako keto Mugi TV. Ano bende kanyo ote moor kanyo gi James wachoni en bende weche gi chopo ne eyo makare ahinya kendo sebedo koluwo gi nyaka ne wachak weche gi esechego masachiel. Nano bende ote mar Faith Mzomo mwalimu kantiere Malindi wachoni weche gi chopo ne loud and clear mora ahinya gi weche edi wachoni karachuonyo kugweno British en kanyo gi Mr. and Mrs. Elisha Were Agalo mago jonyuolge. Nano bende ote mar Amos Ruoch kantie Samburu Winnie Achieng tie Kisumu awiti Jarodi wacho kanyo no mor kaka weche gi chopo ne yo makare wachoni bwage kod Morris Okumu ko Tony Ombogo kantie Rudi Kopanji ntiere godo kacha. Viniche Barangeng wachono buru ntie kaka wuoyo ma oko more ahinya wachoni ntiere paro moganda nego opogore na bende nyaka gi gol. Rafiki Wodligala Kabiero wachoni Siaya County en kanyo gi jaode Sheni Atieno nyaka wango gimora ahinya gi chende seche gi nyakorom Gajwang. Victor Odhiambo wachoni entie Kehancha gimotimore ok en wach maber ahinya kibawo jatelo gi wuoche en wach mabende ok owinjo bende timore. Mary Onditi wachoni mano en wang' teko wach moko owinjo bende timore. Honorable Ajali Jarongo wacho kanyo ni hooliganism ma omuoche kar kano neno opira makisi ok en gima kare. Nyayo lwenje mag dhoudi ok en gima nyalo tero ganda maber ahinya. Steve Nyakwaragai wachoni entiere kodwa wachoni pod weche gi chopo ne yo makare. Charles Kotui wachoni entiere kodwa entiero septal mosahinya. Ndege comedian wacho kata ni jatend piny ogonero kamano kuom chiwo wechego mag dongruok e kaunti ma Migori. Kaeto engineer Lazaro Kanyambok wacho ni joma no bayo wuoche Migori go mondo migi kumo tegno kendo ketgi gi full ni ng'ama no orogi mondo giba wuochego. Mano engineer Lazaro Kanyambok mar Kariobangi Jamaguje Kanyada East. Wajo matinya korom Gajwang maino imore kikidhi mabor. Discover faith, history, and culture with View Travel's Uganda Martyrs Journey from 1st to 4th June 2025. A journey of learning, reflection, and spiritual enrichment. Walk the Martyrs Trail, visit sacred cathedrals, experience Pilgrim Day at Namugongo Shrine, and explore vibrant Kampala. Starting from $925 per person sharing, tailored just for you. With View Travel, pilgrimage yako iko sorted. Book now and lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream.
Explore, discover. Miguuni pake Yesu, nakumbuka upendo na hisani vyake kwangu. Ukitaka kupata miguuni pake Yesu kama skiza tune yako, bonyeza *811*401#. Kumbuka, Skiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Kumbuka. Eka kaini nyana tumbe gosipu na mali chikamae. Gosiparoni, nini mana kendeka. Anka bora chilkone. Tojomani kate bende nikode. Magmag tuke club mar Gor Mahia loyo club mar Shabana FC goal achiel kuom nono tuke adhula lig maduong' e pachoka tugo mano bagi alap mag Gusii Stadium. Jatugo Sylvester Owino nowuok e bench kendo loyo gol makende ne club mar Gor Mahia dakika mar 79. Tugo no ochaki modeko tok johera mag Klepe ariyo gokelo tulo mano yware kuom saa achiel. Gor Mahia oidho nyaka e thuolo mar ariyo e chung' mar timbe lig maduong' gi points 5 kod 2 mbele Tusker momako thuolo mar adek. Police FC omako thuolo mokwongo e chung' mar timbe. Wanatangulia Kogalo kupitia kwa Super Sub. Brian Mishira Migiro anashangaa imepiletwa kona uzuri na Jerome. Walimsahau kabisa. Wao defenders. Upigaji ulikuwa mzuri, far post kabisa. Sijui walikuwa Timu Kenya jotugo matindo matugo tuke mag wrestling no duogo pacho kinyi makawuono kagiwuok e boma ma Casablanca piny mar Morocco kama tuke mag Amen pinje mag Afrika dhi e nyime. Tim no ma jotugo ma onywando nyiri gi yawuowi kendo hikgi ne piny mar 17 notieko e thuolo mar 8 e kind timbe 11 kendo duogo gi duoko maber. Kano wuok gi jofwambo kinde mane tim no lore paw ndeke ma JKA kocha Onguyesu Omomasaba olero ni tim no obedo gi duoko makare kopimo gi hik jotugo go kowacho ni pod gitindo. Kenya biro timo ikruok margi makare motelo ne tuke mag Olympics jotugo matindo tuke ma ibiro bagi e boma ma Dakar, Senegal higa 2026. Competition imekuwa hard lakini tumejaribu. Sikutarajia kupata bronze but next time nitajaribu nipate gold. Naenda kutia bidii kwa mazoezi, tutafanya mazoezi hard na tutatia bidii. Our roadmap is towards the 2026 Dakar Olympic Games. And as you may see, most of these girls are very young. Most of them are under 15 years, 15 to 17 years. So we anticipate that as per coming next year, we need to have the age category of 16 and 17. Those ones that's the category that is going to compete at the Dakar 2026 Olympic Games for the youth. We are very, very proud. And this is just the beginning. These are youngsters and we shall develop them as we move along. I also want to congratulate Walucho for being elected to serve in one of the commissions. I was also in Morocco, the chairman of the Finance Committee in Africa, and together we shall work together. Willie Masterment Gandri Efrimors obedo joloch ma kanyakla kidienya Mario Woigiwa Keni kalore tuke mag golf mag St. Augustine's Prayer Garden golf manoba gala Pamudhega Golf Club bule Nairobi. Masterment noyudo loch kidienya Mario Wowi bang' yudo points 4-2 kendo yombo Chris Wanyoike gi Andrew Thuku manotieko thuolo mar 2 gi 3 kalore. Kidieny mar Wakeni Andrew Efrimov notieko e thuolo mokwongo gi points 3-9.
Fanny Kerubonoti kithuolo mar ariyo. Tukego gin mag konyo choko omenda maromo milion 35 e konyo gero kanisa ma St. Austin Lavington. It's been a great day. The sun is good. We've got different players from all around the country who've come to support this initiative. This initiative is in the aim of building a prayer garden for St. Austin's Church. This is the parish located in Lavington, and we're looking forward to raise over 35 million. So this is one of the initiatives for the fundraiser, which is a golf tournament. Club mar Brentford onyoso chuny johera mag Manchester United bang' loyo club no gonde 4-3 tuke adhula lig maduong' piny mar Ingresa manobagi